Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jakom mar riwruok mar jodolo e kaunti ma Migori Laktar Esa Jobando okwayo jotelo moyiere kaunti no mondo tie twech achiel ne dongruok e kaunti no ka bende opuoyo jatend piny Migosi William Ruto kuom mane sidho chenro mag dongruok mopogore opogore kaunti no. Jobando owacho ni thoth chenro mag dongruok ma bende nosidho ayanga kod jatend piny e kinde limbe mare kaunti no dhi nyime yo makare gi e kinde ni. Jadolo no wacho ni kaunti no biro medo yudo chenro mag dongruok mana kaponi jotelo ma oke kaunti no oriwore kanyakla. Wadwago erokamano ne President Ruto manyocha olemowa Migori County ka. Waneno fruits kata olemo malimbe ne onyago. Wakwayo ni leadership magwa te wabeduru gi hera gi ng'uono gi luoro jowetewa. Ng'ato ka ng'ato luor nyawadgi. Kamoro amora ma ng'ato bede posted to work oti maonge overlapping to docket kata padok manyawadgi. Jadolo Jobando wacho ni jotelo go nego ket maino margi weche mag dongruok tok siasa mohiu, komedo ni kanisa oikore mar siro jotelo ma bende chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Weuru wuotho joma wuotho chaba kata dhiang' peonge ywayo opara ong'eyo maywayo opara ong'eyo kokone diya to diya maywayo oko be kokoni bugo bende ong'eyo. Omiyo leadership ma wan godo ng'ato ka ng'ato ong'e otim gima Nyasaye opost ne kaka duty mare mondo tim. Seneta mar kaunti ma Siaya Laktar Oburu Oginga